Waneno ka gik moko dhi medre, taxes dhi medre, nitiere proposal mar medo tax mar jok mayudo salary mokalo 500 to 35%. Mano nyiso ni manie bunge ama waheshimiwa mwatere bunge ema nigi teko mar siemo sirikal seche ma sirikal baroyo kaka sirikal mar Ruto sani ni osebaroyo nikech gimoro ma gitimo en ni manyo mana pesa ni dwa timgo government operations to ok waneno gimoro amora ma gisetimo ma giwacho niya mondo wa achieve gini giywak nowenwa gope mang'eny gope manowego ne gintiere higa mokalo to ne taxes gi nok kaw ne gintiere higni 5 higni 10 mosekalo to taxes nok omed e level ma hinyo jopiny. In fact regimes mosekalo duto osekawo specific steps mar lessen the burden mar common mwananchi mondo omiye ngima obed mayot. Kamano. Now ng'at mang'isi ni odwaro loso ngima jopiny ama nitiere gima odwa timo gima nyaka okuong otim mokwongo en ni nyaka reduce recurrent expenditure mar sirikal kaka mag wuodhe ma Ogai Raila Amolo Odinga wacho. Waneno ka sirikal government delegations mawuok kadhi e pinje maoko pile ka pile ndege opong' gi ji 50 ji 60. Mano ok nyis ng'at ma pache en ni ong'ad expenses mag sirikal nikech seche ma jogi odhi wuodhe mopogre opogre apart from air ticket nitiere allowances michulo gi mopogre opogre omiyo timbegi ok nyiswa ama ok ambatana gi weche ma giwacho ni gidwa timo ne jopiny. Pok waneno ka gi cut down kaka nitiere ndiko ji ma gimedo ndiko ji mopogre opogre to budget mar recurrent expenditure medo dhi malo. Omiyo kuom timbegi ok wane ka gin gi lengo mar medo ama mar bedo loso ngima obed mayot ni ng'at man piny kabisa. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Moses Rajoro wantiere kar kae warango kinde mazimiyo koro pinge kar ka wacho ni finance bill ni kata doko ni en paro mar chik